Omi ora ni sibino bed implemented. Right. Daktari, nitiere yore mang'eny ma samoro ji nyalo manyo godo dwaro margi kata chopo godo dwaro margi. Achiel kuomgi en wach mag winjruok ma kanyakla mane uketo mar CBA ni. Ang'o ma mono samoro kaneno kama yware ahinya dhi kata mana e od bura to ter petition kata chwal ywak maru kokalo e od bura mondo sechego kik ung'any udhi nyime gi tiyo ne jopiny mondo giyud thieth e kinde ma jogi bende medo twak kata kubedo gi jogo moko ma bende nitie nikech ang'eyo nitiere jok moko motiegore kaka dakteche ma bende gin jo od bura. Ingine sababu weni wasitimo petition manti parliament entiere both assembly to the senate. Sababu we kudini be en anyisi ni teko ma jatich ne go achiel kende en mar kawo gima en go mar tich mondo ket je mesa. Nomiyo sirkal ndalo 30 marumo tarik 28 dweni. Nyiso ni ng'ato koko bedo kodi piny ndalo 28 nyiso ni kata ok ng'ama useful. Nyiso ni koro kimako tiji cha ng'anyo rieko men go cha koko gidhi bedo kodi mondo gilos wecheno. Omiyo king'iyo constitution wacho ni sama isebedo ki engage midhi e court idhi e od bura itimo gige teto koro ji ok winj wachni ema koro ing'anye mondo gibed piny. Ng'anyo en mana yo achiel mar nyiso ni gik midwaro ka otim rights gi obed implemented. Otherwise they bed ni wacho gi kizungu ni strike is just the cornerstone of collective bargaining to ensure that these issues midwaro gi ji obedo piny otimo. Ni mar kok itimo to ok bine seriousness mar issues go. Gibedo ka kadha wacho ni kech nitie kacha ang'o matimo to thieth en achiel kuom gik maber ma ng'ato ang'ata obedo go. Ok inyal bedo kier ni jiyo kata kimiyo ji pesa kata kitimo ji ng'ato ang'ata ka ji ok ngima. Nyaka bed no ngima en gi thieth oyudo gik makadware koka imiye gik moko mopogore gi. Ndalo manok